Jogo maolap dog gindong ne kombe e yiero mabiro koro kwata e duond bura mar ODM mondo mi wang' ni oikre ne timo welo e yor maler kod ratiro to chutho bang' jogo magombo laro kombe kod duond bura no chwalo nyingegi kaka ne oland negi. Magi ne giwacho e romo manokelo kanyakla joluo mawuok e kaunti ma Siaya modak e kar chung' od bura Manyali Mombasa, mabende nojiwo jowetegi mantie kod gombo malaro telo mondo mi owuog oko ma onge luoro. Joja oko ne ler koya Mombasa. En romo mane okelo kanyakla onagi mawuok e kaunti ma Siaya modak e od bura Manyali Mombasa mar twak ewi chenro mopogore mageto tegogi kaka oganda. Kae ne gijiwo jowetegi mani kod thuolo maber mar telo mondo mi jowuog oko mar laro lemo mantiere kaluoro mane gichwalo en mibadhi mosebedo katimore e kinde mag welo. Akwayo leadership ma ODM kanyalo winjre mondo gibede achiel mondo wan ready for nominations mag ODM manyocha gisekawo nyingewa kaka aspirants. So wan gima wanyalo kwayo is a free and fair nomination mondo wane kaka wanyalo yudo kom Manyali in 2027. Kulo sani kata ncho machiegni nyisi ni tije kata kwa ng'ore kuondegi to jok mwayerogo tero mana yagi wan inti wadong chien to wan kaka onagi wan ma seche mego mul wan ino kanyuola duto larowa kendo wan mwago mbul ka idwaro telo ni wadhi wuoyo kata kod ogendni moko wagiserogi. Osebedo ka lwete chopo e weche mag education, e weche mag konyo mine yore ohala kata mano konyo Gen Zs matindo gi mondo mi ngimagi oidh malo. Ne bende gikoni dwaro nitiere mar piny owacho kedo matek gi kweth jonjore ma samoro itiyogo gi josiasa e kelo tulo, gino magikoni chalni timore nikech onge mag thuolo mag tije e kind rowere. Ojende onge tich nyani kaka kabisa kendo kata kiwacho ojende ma uhuni machangi kelo kuom ojende gionge tich, gin jobless, giwuotho awuotha kata mtake yango to giwuotho awuotha, gisomo to kiyud tije. Magikawo opanga to gikiyo jomosea e tich to gigoyogi. Nyithindogi komak lwetgi momigi tich moro ma ginyalo timo to kata paro mag timo timbe manjore gibiro dok chien. Wach mag gunism ni be onego be wawuoye. Wadwaro siasa moro mokwe. Ng'ama nigi ji emoyud kom. E romono ne bende gijiwo piny owacho mondo mi orangi kaka nyalo rakore gi midhiero mar mafuta masani okwako Kenya mangima. Ok ni Kenya ka ema dibed mafuta idhe to Uganda to benie baso wakati kuwinjo ka joka ywak, Tanzania ne base Kenya ka Somalia piny magore maonge president matelo maber to jogo dunya maber kuwe wach mafuta to Kenya miwa nitie president kendo nitie gik mabeyo ema ji chande mokwongo sani kokodhi matek kata chuo ma thoth mondo gibiro weyo nikech uchumi rach kani mwini loch watu wa mafuta no chando ji kabisa to jakom kinenego nene minister mar transport gimadhi kamano iwe jakom no loko things mwenyi sumweni we mafuta ma oku Arab kata loka kuchande mafuta ne ok Sudan ka mang'eny ba paro ke kinenego no Kenya nogolo mafuta Sudan ningo mafuta no lor kan tie jodongo weto mantie kan bende nyalo sira kod gino koro mwenyi tie serikal rangi manyalo konyo kod ji nikech mafuta ne gimoro amora. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.